Ka owuok e kaunti ma Siaya nyaka Ramogi wadhi e kaunti ma Homa Bay. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga osidho ayanga chenro mar keto ler e bombe mopogore opogore e kauntino kaka achiel kuom yore mag jiwo ler kod rito alwora e gwenge ma Homa Bay. Chenro ma kamano mabiro bedo kadhi nyime dwe ka dwe bende onywande migepe mopogore opogore ma ochung'ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay kaka imiyowa ler kod jafwambo marwa Ali Abich. Chenro mar keto lerno ne ochaki okinyi ma kawuono gi e bus park ma Homa Bay, chirni mayudore e bomano, kaachiel kod chiro mar rech mantie e dho wath ma Paya kaka achiel kuom yore mag jiwo ler kod rito alwora. Gavana Gladys Wanga mane otelo e chenrono okone gibiro bedo ka gidhi nyime gi keto ler e kuonde ma opogore mantie e kaunti dwe ka dwe. Moloyo waywe chirni, wadwa ni obed maler. Waywe nam, wadwa ni pi obed maler e dho nam. Wapidho yien, wadwa ni mondo alwora obed maralum kendo maber ma ji nyalo yudo kama nyalo yweye. Ma mana chakruok. En gima wabro timo dwe ka dwe kuonde mopogore opogore. To en chakruok nikech bende wang'iso ni wan kaka jotelo waketo mainowa e weche mag ler. Wadwa ni mondo Homa Bay obed maler kabisa ma ka ng'ato bire to owinjo ka en kama ler. Gavana Wanga ojiwo jopiny mondo okaw ting' mar rito alwora kuonde ma gitiye ka okoni biro chunogi mondo gikaw chik ne joma ketho alwora. Nikech ler chakore gi ng'ato ka ng'ato. Wabro wacho ni ka nitie, ka in koro oyudi kiwito takataka ovyo ovyo, nitie fine mibro goyi mondo mi ichul, mondo mi ler obedi ni nyalo bedo dumishwa. Omiyo wakwayo ogandawa ni mondo wabedi ni wanyalo keto alworawa mondo obed maler kaka nyalore mondo mi oket ngimawa odhi malo. Chenro mar keto lerno bende ne oyuore gi jokanyo e riwruoge moko mag piny owacho ma osebedo ka jiwo wach mar rito alwora e kaunti. Wapuonj wachni nyaka kuom nyithindwa mondo ging'e ni wach mar taka en gima wan wawegi wakawo, nikech kwarito alwora to waritore wan owuon, kwaketho alwora to wakethore wan owuon. Chenro mar keto ler manochaki ayanga e boma ma Homa Bay geto bombe duto madito mayudore e kaunti ma Homa Bay ka kaachiel kod kuonde ohala ma johala osebedo ka time chenro mag ohala kaka yor jiwo yore mag ler e kaunti. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.